mang'eny ni mago motenre kod kech kod ngaji mabende koro koyiero kuonde modonji nyaka sedo nyaka gwenge ma Kiambu kama ong'eni kod chwe nyakorom gajuang. Midhiero mar kech pod medo nyuol achiedh nade ma opogore pacho ka seche ma jonyuol mamakwa e kar chung'od bura ma Gatundu North e kaunti ma Kiambu koro miyo nyithindgi yedhe mamero ji kama kawigi owil kod wach mar kech. Kaka Wycliffe koleronwa, jodak go wacho ni jonyuol onge nyalo mar yudo chiemo ka nyithindo we skunde kaluwore kod kech malewo kadhano masani okwako gwengego. En olo mapek ma okel kod kech. Jopiny fwadhore ni chiemb kony machalo geno margi magilamo pile ka pile. Ma en gweng' mamakwa kar chung'od bura ma Gatundu North, masawa mar piny Kenya. Mana kangero, kech osedak kod jodak makoni kuom kinde malach. Unasema nini? Hapa sisi tunakufa. Tunafariki. Peter Kimani en jaduong' e gweng' mamakwa. Owacho ni midhiero mar kech osemiyo jonyuol moko miyo nyithindgi koda ka yedhe mamero ji kaka nyasore kod konga kuota kama kawi nyithindgi wil kod penjo chiemo makinde ka kinde. Hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula. Jaduong' wa aina onge kata teko mar lero gima gikalie kaka jodak. To mana gi muya mare manokno, othathni gilero kaka kech otamo nyithindo chopo kata e sikunde. Ka omedo ni ngimagi kaka jodak nitie mana e lwet Nyasaye. Kama kimungu hamkuta watu wa Kongo hapa. Watoto hapa wengine wanaenda shule tumbo tupu. Wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa. Jodak go yaro badgi malach ne kony moro amora machal gi ma ochwal gi Vincent Njenga ma oriwore gi rowere kod osiepe. Kalenda wangi golo ranyisi mar erokamano maduong'. Katika hii sehemu ya Mlima Kenya, haswa sahi wakati mahali niko katika Gatundu North, kuna mbala kubwa. Na naomba serikali hata wakati unashughulikia watu wengine nje katika nje ya nchi, kumbuka watu wako. Haya. Komachielo jodak mawuok e kaunti ma Kitui ne oyudo chiemb kony mane ochwalnegi kaluwore kod oro mokwako kaunti no. Chenro no ne otelie kod jatend migawo mar limbe Penina Malonza mane osingonegi resruok kowuok kuom piny owacho. Hiyo chakula itaweza kufaidi pakuu familia 2880. Tunapopeperusha bendera leo kusema tumepeana hiyo chakula, kaunti zingine zote za Kitui zitaweza kufanikiwa. Hii tu ni alama ya kusema tumepeana katika kaunti yote, lakini ilikuwa ni tukusanyike mahali pamoja. Wycliffe, Ramogi TV.